El Nino timre kaka nwakore, ne wawacho nu El Nino bro bedo kinde oponi to koth bro dhi nyaka dwe mar achiel. Enena nu nyaka wang'e nu impact ma koth mar El Nino bedo nga malo on the eastern side of the country. Nikech kata kaka usobedo kunene, kuende kaka northeastern, kaka southeastern, kuende Ukambani, nyaka nam chumbi Mombasa, uneno ka koth ng'eny kuno. Lakini chal kagima pekne dok piny kabiro kuende mwantiere gi, kuende mag Nyanza. Nikech otimre kamano nikech mana kaka ne wakore. Koro nenre maber nu kuende, most likely on the eastern side of the country, we were expecting heavier rainfall than on the western parts of the country. Emomiyo poda wacho nu koth bro bedo mang'eny koni, enena nu pekne kendo ni on the eastern side of the country. Enena nu koth pod dhi bedo mang'eny. Dwe mar apar kaka ne wanene ni koth ok dhi bedo mathoth ahinya. Nwayudo koth moromo. Lakini dwe mar 11 ni kwa dhi dwe mar 2, dwe mar 12 koth dhi medre. Tayari wasoneno kata kaka koth chwe, koth osebedo mathoth, seche moko be ochwe mapek gi yamo, seche moko kuende moko mochwe gupe, kaka kuende kaka Migori, Homa Bay, wasoneno ketho ma koth ni